Nyakoromo gi jwang'o yore kendo machiegni gazet chakre sani dakika osekalo kanyo 37 tok sa 12 mano ema kelowa e chakruok mare wadhi bedo kaachiel kachiel kod jafwambo wadwa Eric Okeyo Kizito oyawore kendo machiegni. Oyawore na Cleophas. Chiew nade? Achiew makare. Weekend? Weekend nodhi maber to nitiere weche manotimre mok wawachi. Wan kaka jogo ma bende iwacho ni johera mag Manchester United. To Cleophas en erokamano mwaduoko ne Nyasaye, mano Nyasaye Obong'o Nyakalaga, jachwech polo kod piny, goganda gi gik moko duto, ni omiwa odiochieng' ma kawuono mondo mi wadagi. Waduoko ne erokamano, en odiochieng' makare, kendo ranyisi ni odhi bedo odiochieng' makare nenore. Aya, koro mke kijo ka Kizito chako chenro ka duonde chal kamano, opek, en weekend mapek ahinya nyoro. Mano ka wantie kar kanyo koro moko jong bere ni kod ng'eyo chal nade. Kata in bende kama intiere kacha rwaki ni bed koda kanyaka gi kwada nono ka gazet mar Nation kod mano mar The Standard. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango wuoth kodo nyaka giko ka wachako sani kod gazet no mano mar Daily Nation. Mano e wach mantie ka maduong' ahinya mar jood bura ma bende koro wacho ni ero puodho Linturi kendo wacho ni en onge ketho. Magi chenro mantiere kar kae. Ang' ranga ranga sigendni mantiere ite mokwongo ka nyakora mogo jwang'o dhi osomo mantiere iye obed ane kod thuolo. Jood bura obedo kuom ndalo 3. Ne en mar ketho sa. Cleophas, magi wacho ni koro weche thoth, weche thoth odiochieng' ma kawuono kaka okete kanyo no. Ni koro jatend migawo mar pur Mithika Linturi nene koro jood bura nogo ombulu mago ji prang'wen kod ji mia achiel kod prang'wen kod ochiko duto mar puodho mar mondo mi ne los kamiti moro mar mondo mi otimne nonro e wechego mane iseye godo mago wechego mag fertilizer ma bandia kaachiel kod yulo e tich. Koro wach manyowuok mawachre kanyo ni wuok e kamiti mar ji 11 ni en ni nyogi puodhe kendo koro nyogi rese. Nyogi rese nikech nwawacho ni jatelo kuome nomoko e rot, jatelo kutho gongo ne gwaro. Atek Tagwari nomako jatelo ne yuyo to kata kamano iwacho ni koro obuodho ka kamiti ni opuodhe. Kamiti ni opuodhe kiwacho nang'o? Ji 7 kuom 11 gi ne ogo ombulu mar puodhe. To koro iwacho kanyo mano ng'at achiel ma bende ma nyinge ok oyang kanyo. Wacho ni kaka noyier jokanyo mag kamati no mag kowuok e kono mar sirikal mano Kenya Kwanza gin jogo manoyier kacha kod lengo mar neno ni gireso Linturi. Ma iwacho ni kata gigo mane giwacho kata seche mane koro gibet ka gisumo paro ni gik mane giwacho nok gidwa kata winjo pach jok machielo. Gin jok mane osebiro gi paro ma oket kanyachiel ni gidhi reso jatend migawo. Koro Cleophas Oluoch kama wachni ochope ni koro gintie magawa moro kanyo ma koro gindiko lipot margi ma gidhi chwalo e nyim od bura. To koro iwacho nang'o? Kama wachni koro ochopo kama ka kamati ni kaka koro yude ni olerni kata ok oyudo gigo mane iseye godo no. Koro iwacho ni wachni en wach ma koro rumo aruma kamano. Mano kaluwore kod pend chik kare mia achiel prabich kod ariyo kare ochiko mano katiba manyien mane jo Kenya nokadho higa mar 2010. Koro koseyude kamano iwacho ni wach ma kamae koro bende ok nyal wache kendo e ngima mar telo ma wantiere ni. Koro en wach madhi to rumo aruma kamano. Mano koro kaka koro kamati mar ji 11 no opuodhe no. Koro magi mana weche. Iweche koro iwacho ni jaod bura mane otero wach kama mar mondo mi ogol Mithika Linturi koro obed e historia kaka miyo mokwongo mar tero wach ma kamae. Koro wacho ni ochung' kod jopur ma koro ne ywak nang'o nomigi mbolea ma bandia. Koro magi weche mantie kanyo koro Linturi koro nene ka gima obuodho kuome koro owuok e rot. Cleophas. Aya nyakuno jwang' sigana mar Linturi no kisomo ite mar 8 ang' ibeda ni kanyo kod ng'eyo matut ahinya ka nitiere kar kae. To ahinya nitie weche mamoko ma pod nitiere malo kama ng'ina ng'oyo thuolo mar rango. To ahinya gin mago mag jotelo. Wacho ni ite mar 4 malo kae gazet mar Daily Nation omiyo pek sigana moro kae. Ma bende wacho ni Eric Okeyo Kizito wacho ni jogi ne gin jok mane nitie gi tije mapek kata tije madongo pacho ka. To tinende gin mana e korido mag doho ema gibedo kanyo ka giwuothe kendo giringo e ite mar 4. Ang'e ni ang' orang aranga ite no kaka ochal mondi kaeto bang'e ang' oduok kanyo mondo wayud ane neno ni ochal nade mano kama entie kar kanyo ite no mar 4 kama okete pichni gi magi jogi mane gin governors kendo sani EACC manyo gi machiegni kendo da temo luwogi mondo ne adier jogi gin to gin jok mage mana kama gintiere ka wanya mana neno ane e suchgi ni gin to gin jok mage. Eric Okeyo Kizito inyalo neno ka gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya nitie machon ma Murang'a Mwangi Wa Iria ma bende nyocha ka nono kanyo komaki kaachiel koda ka gavana machon ma Marsabit Ukur Yatani, piny ka wan gi gavana machon ma Nairobi Mike Sonko, mano ka entiere kar kanyo kod gavana machon ma Migori Okoth Obado. Wan ka bende kod gavana machon ma Kiambu mano Ferdinand Waititu, wantiere gi gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, machon ma Samburu, gavana machon ma Samburu mano Moses Lenol Kulal mani kanyo kod Sospeter Ojamong bende gavana machon ma Busia. Jogi ne nigi tije mopogore opogore. Imanyogi kuom tiyo marach kod omenda. Kata ka gisebedo ka gitiyo kod omenda ma gisebedo kacha ka giyudo e kinde moko. Iwacho ni ero EACC ero koro manyogi. Winjo gavana kanyo Oparanya, Waititu, Lenol Kulal, Ojamong Obado kod Wairia kod Yatani e kind governors mamoko. Kinde mane giloso kod jofwambo kinde mokalo, EACC nowacho ni tiyo atiya gi pesa marach sani. Nyalo bedo ni ok itiyo kodgi tipandogi. Kitieko, wabo bironi. To bende ni gimoro ni EACC onego bed ni rito mondo mi gitieki e koka giyudgi koso girakre kodgi kapok gichamo mang'eny. Cleophas mana kaka iwachono ni koro duol makedo kod mibadhi wacho nang'o ni gitiyo atiya ni gibiro romo kodgi. Mano wach mok ni kare. Onego bed ni jogo iromo ga aroma sechego ma gitime timbe ma kamago. Koro iwacho ni gin monego bed ni giketo okenge makare mar rado kodgi e kona kuonde ma gilodhe omenda go. Cleophas mago governors. Mago governors machon mane osetiyo. Koro iwacho ni gin jogo mane omako lemo maduong' ahinya e piny owacho. Ma lemo mane okel kod katiba mane jo Kenya nokadho, mane okelo telo mar kor gwenge. Koro kane okel telo mar kor gwenge, yawuoyi kaachiel kod nyiri nodhi omanyo lemo ma kamano. Ma chuo ema noyude. Kineno pichni kanyo gin mag chuo madito dito mane omako lemo mag governors. Koro gilak seche gi gin jogo ma koro iluwo. Iluwogi kiwacho ni gitiyo marach kod omenda mag jopiny. Omenda kata pok mano pogne sirikand county mar mondo mi gichwal godo weche mag dongruok kanyo e. Koro Cleophas wacho ni jogi otiyo kod omenda gi maricho. Ma iwacho kanyo ni bende nitiere ohelni ma gitimo ma kod familia mekgi. Inya paro kata gavana machon mar Kiambu kane otere e doho kacha iyudo ka tudruok ne nitie kinde kod familia mare mane nitie kod kembe kanyo kaachiel kod bengi mopogore opogore mane omenda mag county nichwale kanyo e. Koro magi jotelo ma koro iwacho nang'o omenda mathoth mane onego bed ni dhi ne jopiny kata tiyo ne jopiny koro nitiere kaka ne giutho gitiyo godo marach. Koro sani imanyogi iterogi e doho kacha gin jogo ma iyudo ka giwuok e utegi gintiere e dho doho kacha cha gintie kona mopogore opogore ging'iyo to weche chal nade gin jogo ma bende pod kata kata gin kanyo moko nitie ma pod dwaro tije mopogore opogore kanyo. Koro en manyo pes japiny nodhi kanyo. Magi jogo mane tawo pesa mar jopiny. Magi jok mane nigi nying. Iwinjo mana His Excellency mana kaka iluongo jatend piny Kenya. Koro gibende gimanyo nying ma kamano ma gimako ma koro kane gimako kar mondo gitigo maber gitiyo godo marach. Aya, romo gi jowang'e ite no mar ang'wen ang' isome yudene kod ng'eyo. Wadhi ane ite mar ariyo kod ite mar adek kanyo nitie sigana moko ma dane bende warang ka sikunde yawo. Mano ite mar ariyo ka nitie sigana ma bende irango. Sikunde yawo to penjo maduong' mantiere en ikruok chal nade ne sikunde. Obila odok e ndara, NTSA odok e ndara, sikunde yawo kar ka jopuonjre obede kod ritruok makare e apaya e kinde ma gintiere ka. NTSA ochako chenro moro ma iwacho kanyo ni giluonge kar kae, giwacho kanyo ni en tuhakikishe watoto wamefika salama. Mano e campaign ma gintiere godo. Mano ka girango kar kae ni chenro gi onego bed ni chopo e yo makare. No kanyo achiel kuom apisas mag NTSA kane loso, mano maneja mochung' ne wechego mag road safety, mano ka loso Samuel Musumba. Iwacho ni en gimoro ma kelo jonyuol kaachiel koda ka jopuonj jopuonjre bende nitiere kar ka kinde ma skunde yawo. Ineno ni giritre e yo machal nade. Nitie jogo matiyo kod apiko, matiyo kod nyamburko ma opogore opogore e pacho kae. To ite mar adek bende orang ni skunde irito e kindegi ma nyithindo yepo en nade Kizito? Cleophas, odiochieng' ma kawuono iyawo skul, nyithindo dok e skul. Nyithindo dok e skul ka yawo yepo mag skul ne nosechor kanyo diriyo. Mokwongo nonego bed ni skul niyawo tarik 29 dwe mokalo. To kata kamano nochore nyaka tarik 6. To kane ochopo tarik 6 bende nochore ma koro ochopo odiochieng' ma kawuono mar tarik 13. Sama koro chopo ni koro en neno ni to nyithindo dhi chopo e skul e yo machal nade kaluwore kod midhiero ma wasebedo godo mago mag oula ma oketho skunde, moketho apeyni, moketho orocho weche mag somo kanyo. Ma koro mana kaka iwacheno, NTSA bende koro kelo wach moro kanyo ma giwacho ni kanyakla wane ni nyithindo duto ochopo e skul e yo makare. Koro mano e wach ma wantie godo sani maneno ni nyithindo ochopo e skul e yo makare. Ma koro omiyo Obila kaachiel kod NTSA okwor kuonde duto e pacho ka mar neno nang'o nyithindo ochopo makare kendo ma ok gibedo kod rochruok kaluwore kod midhiero ma wantiere godo mar oula ma bende Cleophas oketho skunde. Nitiere skunde ma gilak sechegi pod pi nitiere ma kata ka wanya wacho mago ma bende koket oboke kayo oboke kae. Kidhi kata e gwenge mag Kano Kabonyo kuro nitie skul moro mane iluongo ni Kandaria macha to ne nitiere tie nam to koro pi oula mar nam en osenimo kode ma waye to ok nyal yude ma en ochore oko odhi oriwe gi skul moro miluongo ni Ugwe kucho. Koro skunde thoth. Kineno kata pi oula kaka nyocha otimre Gairo Girls kacha cha nineno odhi otimo Kobura kaachiel kod Lenda kod skunde moko mathoth e pacho kae. Nyise anyisa kaka wach chal. Koro idhi yaw skul ma bende kineno kata kaka jomoko wuoyo, jotelo mawuok e kaunti ma Busia wacho ni skunde moko pod nitiere monimo e pi. Mane ka ber to onego bed ni ichwalo loro ni kuom kod odiochienge moko mar neno ni weche oket makare. Bende giwacho kanyo nang'o? Ne ber ni mondo omigi thuolo moro mar neno ni skundego mane okethore mondo mi oger kendo. To koro kindegi skul idhi yaw nikech jumbe ariyo duto ka nyithindo owito oko, mano koro rocho weche mag somo kaachiel kod ketho kalenda ma higani. Koro moloyo maduong' kanyo Cleophas en nang'o? Nyithindo bedo kod arita makare nikech midhiero ma wan godo mar oula ni nyicha opek, opek ma nyicha oywero ji, oywero joma dongo. Koro nyithindo to onyalo weyo, nyithindo ok onyal weyo. Emomiyo koro en arita, en arita ma omako ji duto, jonyuol, jopuonj, piny owacho, mar neno ni nyithindo obedo makare, ni duto magi nyithi jo Kenya ma bende kosomo to miyo piny mar Kenya bedo kod lony kaachiel kod ndhadhu mamalo. Koro skul tiyawo kawuono ma kidhi ng'iyo ite mar adek kanyo Cleophas Oluoch iwacho ni en mana arita mar nyithindo seche ma gidhi yeponi. Ma mano bende wach ma kamano ma picha moket kanyo en picha ma onyis klas kaka chal, pi nitiere. Nyichwa neno jatend migawo mar somo kane odhi dak kar dak ma Mathare kane gitemo ng'iyo chal mar skunde kaka chal kanyo. Cleophas neno ka giywe klese. E buge mane pi odhi e chuodho dhiye, moko ne giluoko giteng'o Moko ne kama. luoko, iteng'o, Iluoko, imoyo, imoyo. chieng' mawuok matin ni otem tuogi. Otem tuogi. Koro mano e gima timre. Skunde pi buge okethore. Nyithindo dhi dhi, buge manyiche gitiyogo onge. Koro e piny owacho e dware mar mi one ane ni to buge mokethre ka idhi yudgi nang'o mar mondo mi nyithindo osom. Aya, nyakoro moge jwang' mano ka nitiere kar kanyo e iteno mar adek. Adwa ni warang sigana mar ODM. Iwacho ni kama gintiere kae e ite mar abich. Kae mantie sigana machielo kama dani mondo mi wane ane. Gavana machon ma Mombasa en ang'o ma ogeto sani? Osewacho ni owuok oko kendo en rango ni oyudo lemo mar ogai mar ODM. Sani otimo en campaign kose ni gima nyalo bedo ni chal nade? Olimo counties ma opogore opogore. Picha mang'eny wadhi neno kar ka en picha mano mane obedo kanyo ka entiere county ma Homa Bay. Ne kanyo ka nigi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel koda ka senator Moses Kajwang' ma bende kama ne gilose ka gintiere boma ma Homa Bay. Mano jumbe mokalo tarik 3 mano ka nitiere kar kacha county ma Homa Bay. To osewacho ni ero kar ka en ka Raila Odinga odhi kom, oyudo kom mar AUC kaka jakom mar AU en ang'o madhi keto fuok ok dhi dong' e duond bura mar ODM kaluwore kod Joho ma en gima wacho ni en popularization tours ma bende otimo e counties mopogore opogore. En e jalup Odinga en kaachiel koda ka Oparanya nyaka sani. To en mawinje kanyo ka kendo Homa Bay nodhi gi kweth maduong' ahinya mowuok e county ma Mombasa. Ne en kacha kod gavana masani, bang' mano speaker bende ma Mombasa nitiere kar kanyo e kind jotelo mamoko mane oyuoro e romo ma kamano e county ma Homa Bay. En ang'o ma ogeto? Cleophas, iwacho ni rot moro koro neno. To rot moyawore mathino koro jotelo geno ni be ginyalo donjo godo. Mano king'iyo telo mar ODM. Koro Joe, mano gavana machon ma Mombasa, en achiel kuom jalup Raila Amolo Odinga. Mano ka gin kod Oparanya, mano mawuok gwenge mag Imbo mar Kenya kanyo. Koro Joe sani koro goyo debe malich ahinya. Mar kapo nono Raila Amolo Odinga odhi oyudo lemo modwaro mano mar riwruok pinje Afrika obedo jakom to en bende koro odhi obedo e kom manyiche Raila Amolo Odinga obete e od bura mar ODM kanyo. E mano bende wawacho nang'o? Bende odhi rwako wuochno. Koro entie ikruok kata e wuoth mar rwako wuoche mar Raila Amolo Odinga mondo mi otem wuotho godo. To koro rwako wuochno iwacho nang'o? En manyo mbi. Manyo mbi moro ibede godo. Bonyalo bedo kod mbi motegno mantie Raila nitiere godo katayo duond od bura mar ODM no. Mano e wuoth ma entie godo sani Cleophas ma bende ka nyicha odhi e gwengego mag Homa Bay kanyo. Iwacho ni nyicha orwake. Nyicha orwake kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Jakom mar ODM John Mbadi bende nodhi kanyo e Moses Kajwang' bende nodhi kanyo. Tiwacho nang'o? Jotelo go mawuok imbo mar Kenya ma iwacho ni bende nitiere kaka Siro Oparanya ng'atgi mar mondo mi okaw telo mar ODM to nitiere kaka nolokonegi bath, ba, nolokone bathe ne ok gidhi kanyo e. Ma koro manyo lemo mar ODM. To bende wach mantie kanyo Cleophas Oluoch, jaod bura ma Embakasi East, jo, Babu Owino Bende nosewacho kanyo ni en third force, koro akia ni ma en teko mar adek mabiro madwa laro komno mane Raila Amolo Odinga nitiere. Ma Babu Owino no bende nywa neno ka odira ka kanyo odhi e gwengego mag Nyando kucho ma rodho gi kweth maduong' mag jopiny kowuok kanyo to chimo Kondele be kweth maduong' mar jopiny. Koro nyalo bedo ni en bende nitiere kaka en gi mbi moro mapek kanyo mar dwaro ni en bende od bura mar ODM kae en kod oteku modhuro. Koro ma yawuoyi owuok oko. Yawuoyi owuok oko dwaro telo mar ODM ka dipo nono ni Raila Amolo Odinga odhi yudo kom mar AU modwaro ni. Koro en go debe. En go debe nang'o? Jokanyo mag ODM, jotelo mag ODM bende sero keto kori. Mano e gima jo bende timo. Omany jotelo kaachiel kod jopiny mago ma siro duond od bura mar ODM oket kore. Oparanya bende timo kamano. Koro en ng'a? Ng'ama dhi tugo kad ne maber ema dhi yudo lemo ma kamano Cleophas. Nokoromo gi jong mano nitie ite mar abich wadhi ane ite machielo ka nitie sigana ma hinyo Mount Kenya bende koro ka nitiere ng'ur mantiere mano ite mar auchiel kaeto ang' orang ite mar abiriyo to adhi nyime ka warango gazet mar Daily Nation kae iwacho ni ero Wamatangi mano gavana ma Kiambu koro owacho ni odhi chiwo paro ne duol mochung' ne pogo kiewo ma pacho kae IEBC mondo orang ane kaka inyalo yud pok mano ite mar auchiel kama Rigathi Gachagua bende nitie kanyo kod min ode mano Pastor Dorcas ka giwuotho to ka en wach moro wacho ni en one man one shilling ipogo mwandu gi e yo machal nade iwacho ni kaunti man gi ji mathoth oyud ayuda pok maduong' mar omenda. To jogo man manok kik pim kod mago mantie ji mathoth ahinya eigi. Iwacho ni ma bende en wach mosebedo kacha ka kelo wich bar ne oganda mathoth ahinya. E kinde mokalo, kinde mane oganda dhi yiero ne wache ni en one man, one vote, one shilling. One, vote no koro osegol ka sani. Gipango kele mana chieng' machielo kendo. To kama e kaka entiere. Cleophas, mano truthful man Gachagua koro nyo loso. Dhand dichuo mar adiera. Motwo ni en weche mowacho gin weche madiera. Koro kanyo owuoyo seche mantie alam e gwenge mag Embu kucho Cleophas nyo wacho nang'o? E, kama koro ochopo ni odwaro mar mondo mi okele gimoro nang'o? Ni e, gwenge oyudo pok kaluwore kod kwan oganda mantiere kanyo e. Ma bende owacho kanyo niya ni en achiel kuom jogo mane dwaro niya e, ng'at achiel Ombulu achiel, siling achiel. Mano Gachagua koro kanyo e. Koro ma wach ma Gachagua koro wacho to wanya paro Cleophas niya Gachagua ni en jalup jatend piny Kenya William Ruto. Ma jatend piny Kenya William Ruto kinde machien kanyo kane en jalup jatend piny Kenya ne nopingo wach mar dwaro loko katiba kanokadho e bwo kanokadho e chenro mar BBI ma wach ne nitie kanyo mabe achiel kuom weche manomi pek kanyo. Koro ma wach mochier. Ma wach mochier ma koro Gachagua truthful man koro nene ni mar oyude ka ochiwo ranyisi mar kaunti mar Kiambu kowacho kanyo ni kaunti no en kaunti maduong', oganda ng'enye to pok moyudo koro chalo mano ma ok giyud ratichgi. Koro dwaro ni gini pok mar mwandu kata mar omenda mar piny owacho madhi ne sirkand kor gwenge kata counties otim kaluwore kod kwan mag oganda mar kuro. Odwaro ni kik time kaluwore kod ni lach mar lowo. Koro owacho ni ma wach ma gibiro kedone kanyo matek ahinya mar gineno ni ochopi. To ma wach mane jomoko bende ne kedone, gin ne ging'iye gi chien chien, koro sani gidwa ni ging'iye machiegni. Aye, koro mogo joma ka nitie kar kanyo ranga ni ite machielo kae. Mana kama koro wawinjo ka ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka bende koro ogolo duonde Iwacho ni weche mathoth mosebedo kae ka timore ni gin gik machal nade mano kama kotenore kod paro ni mag chik mag omenda. Iwacho ni finance bill bende koro osekelo liet mopogore opogore ne jo Kenya. Iwacho ni nyaka sani sirkal dibed ni wigi osewil gi hustlers. Kata jogo mane wacho ni mama mboga gi jo boda boda. mana kama gintiere. Opposition kata jogo kotelne kanyo kod kweth mano mar Azimio. Winjo kanyo Martha Karua bende oloso odiochieng' manyoro ma Kalonzo Musyoka bende nitiere kar ka. Owacho ni ngima jopiny dhi medo bana medo ridore. Cleophas kweth maketo piny wacho tesre kanyo koro bende nyogolo duondgi. Mano Kalonzo Musyoka, jatend duond od bura mar Wiper mantiere e riwruok mar One Kenya, Azimio One Kenya Alliance kanyo. Koro nyowacho ni kama koro ochimo ni kadipono ni piny owacho dhi kelo ojuoko kata osuru e mwandu mopogore opogore to koro chuno gi gibro dhi e ng'anyo. Kowacho ni Kenya Kwanza neno chiwo singo mathoth ne jopiny mar bero ngima margi, mar neno ni nengo mag mwandu odok piny kanyo, mar neno ni jopiny obedo kanyakla kata ni piny owacho moriwo ji duto. To wacho niya, magi gik ma koro ok timre. Ma mae ka kowacho ni koro dhi chuno ni mar mondo mi gidhi e ng'anyo. Kowacho nang'o? Era kara, mago jogo magwonyore kod pado, ni jogi koro jwang'. Jogo jwang' machalo gima piny owacho koro oloko negi ng'egi. Cleophas en wach ma bende kineno kanyo to koro kelo mana midhiero niya, ni mkate manyiche beche nosemed mantie malo ni nichak kendo iwinjo ni idwa med osuru kanyo kendo. Ma bende nywa neno juma mokadho ni ka koro nyinyiso weg ute mar mondo mi koro med chulo osuru mano withholding tax mar nukta achiel abich, achiel nukta abich kanyo e ma koro niwacho kanyo ni ma dhi medo mana golo omenda mathoth kuom japiny nikech jogo modak e ute koro wuon ot dhi nyiso ni kama ochopni un koro bende meda meda uru pes ot kanyo e. Koro Cleophas gik ma koro timre kani omiyo koro Azimio bende koro ogolo duonde ni kama koro ochimo ni en mana dok e ndara ni kanyo bende miwacho ni mane ma japiny piny owacho winjo mano bende giwacho ni gikawo ratiro momigi kod katiba kar 37 mar dhi e ng'anyo ni piny owacho winjo mana ng'anyo. Koro wabro neno nikech Kalonzo tema koro wacho mae ni bende koluongo ng'anyo no bende en ng'anyo ma piny owacho nyalo winjo, bende en kod duol ma piny owacho nyalo winjo. Nyakoro mogi jwang' mana ngisoma ne kae gazet mar Daily Nation ka watie ka kod nitie sigana mantiere kae e ite mar 8 kanyo nitie sigana moro kama dano bed abeda siem ne oganda mamoko kama gintiere. Wacho ite mar 8 kae nitie sigana mondik tung'. Wacho ni nitiere ba ute math 3 kod kanisa ma olor kendo mi fai mar siling milion 5 kuom koko ma gisebedo ka gigoyo. Kanisa osebedo ka goyo koko ka gilemo, ute math osebedo ka goyo koko ka gimer. Jogi te fai ogogi milion 5 ma sigana mantiere kar ka. Magi gin kuonde mag budho kata clubs madhi 3 mantiere Mirema Estate, kaunti ma Nairobi ka, kaachiel koda ka kanisa machielo bende ma pod nitiere e lowo machalo kamano. Otergi e nyim the Environment and Labour Court and Land Court, mano ogogi fai maromo kacha milion 5. En siem ne jok modak kuonde mamoko, gin bende ok ging'eyo. Nyithindo ok nindi, jomadongo ok nindi, gimomiyo kanisa gi bani machiegni kod kuonde ma jodakie. Cleophas en koko. En koko ma jodak ma Mani resident kano koro wuok modhi e doho e nyim jayal bura Oscar Angote. Koro no ong'ado bura mar mondo mi kanisni kaachiel kuonde math ma koro osebedo ka go koko mar mondo mi ochul fai kanyo e. Cleophas en koko. En koko mapek ahinya ma kidak but kuonde ma itie kod piano kod spikni madongo dongo gi, iti nyalo kethore. Nikech itino to bende kosekethre to ok inyal winjo wach, ma bende onge ng'ama nyalo dwaro mar mondo mi ite okethre. Koro in kata ng'ama goyo sauti mapek no, ng'i ang'iya gima sauti no kelo. Koketho ite kata en ng'ama goye no, onge wach monyalo winjo. To sama koro ok iwinj wach, chalo ng'ama odak e pinyi kendi, intiere mudho maonge gima iwinjo kanyo e. Omiyo koro oganda onego bed ni dak makare gi jirandegi. Sama igo koko, nitie koko moro ma bende koro ok ni pako Nyasaye. Nikech kata koro kiwacho e yo moro mowinjore maber, Nyasaye biro winji. Ok ni koro kigo koko ahinya, ni Nyasaye winji. Nyasaye odich kod chuny maler, ok ma go koko. Thore ma be chuny to ok ler kanyo e. Jomath bende, ni koro gimetho to gikoko. Thum dikre kanyo malich ahinya. Jomath ka en math mantiere kuonde machiegni moganda dake, nitiere kaka bende iwacho ni inya ket kar sound proof ma thum ogoga matin muwinjo mana kendo. Kwani yawe ne ng'a? Kata in mana jirani, iyawo thum full ne jirani, iyawo ne ng'a? Thumno mari dhi nyiewo kendi. Yaw yaw iwinje odi kanyo. Iwinje kendi. Nyakoro wujo ng'ite mar 12 kae ka watieko sigana. Eric Ogawa Kizito, ang'o mineno kar ka? Nitiere cartoon mantie ka ite mar 12. Cleophas, sigana man kae ma koro luwore kod weche mag osuru momako japiny ma fwanda modiyo malich ahinya. Koro japiny en ng'ama lopo, olupo kanyo kineno olaw oketo e pi. Ochuo rech, ochuo rech to kik owit aditane. Omera piny owacho to oketo mana koke ni magi agak mineno kanyo, winje mag agak. Gin gilodho, in iywayo iketo kama, to en olodho, iywayo iketo kama, to en olodho. Koro agak agak obet kanyo ma gin jochok osuru. En Sakayo ma bende nyo oseyie ni an kata uluonga ni Sakayo, to en mana neno ni piny ogerre kod osuru mekugo. Eh, koro Sakayo ni Cleophas owuok ne japiny kanyo ma jachok osuru, soke ma, choke malich kanyo ahinya. Aya, koro mondo jwang' ibi inene yo machal nitie agak makawogi kama gintie. Dibed ni sirkal manyo osuru piny ka, ka gisechoko to nitie jok machamo to jopiny ok ne ber. Mano e wach mantiere kar ka mathoth. Nyiew gazet isom nyakoro mok jwang' momori gazet mar Daily Nation kod mar The Standard ang' ibed ane kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade. Gazet mar The Standard ondiko kanyo jok modhi kanyo kod jok mosenegi kata jok mosewito ngimagi kokalo e chenro mopogore opogore kama gintiere kar kae. Some ibed kod ng'eyo ni gazet to wacho ang'o okinyi ma kawuono. Nowalidhoni alidha ibed kod siso mano mar nyiewo kata mar somo gazet okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, Nyagisumo Kanyakwar, Mokeo Nyakach Sango, nantiere kae kod Eric Okeyo Kizito, orit masani.